Machiegni kendo maromo osiptende 30 e kaonti ma Migori mane oger e kinde mar higni 10 ma okalo pok ochako tich nyaka ne gergi ka oganda kwayo piny owacho mar kaonti ma Migori mondo yaw osiptendego. Ng'ikruok dibed kanye e chako tich e osiptendego, Juma luwo wachno. Piny owacho mar kaonti ma Migori kinde mar higni maloyo 10 osebedo ka oketo maine chopo lek mane oganda duto e kaonti ma Migori oyudo yot e yudo thieth makare, mabende dho ngere dendo kaka universal health coverage. Bedo kod osiptende ma oromo en achiel kuom gigo madwarore mondo oganda koro bed kod yot yudo thieth e bwo chik matayo chenrono maonge ka universal health coverage. Nyaka sani maromo osiptende 226 ma oting'o mago mag ji giwegi, mago mag piny owacho kod mago matayo kod kanisni ema yudore e kaonti ma Migori kendo chiwo thieth ne oganda malo 1 milion e kaonti ni. E kinde mar higni 10 ma okalo, piny owacho mar kaonti ma Migori osegero osiptende mathoth mar bero wechego mag thieth. Ne wayang'o osiptende manyien maromo 30 mane ogere kinde mar higni 10 ma okalo nyaka sani pok oyaw mondo gikony oganda. Program wan gi osiptende 30 mobiro yaw. To obiro yaw gi in phases kwaseyudo ka wan gi jotich moromo makoro service watero nu piny kuma yaweno. To kwa yawo gi to thieth dhi bede thieth malong'o, ok en thieth moda walogo. Mana kaka neno watiye iye kani eka goda yawo maka mondo tich odhi maber. Osiptal kata dispensary mar Ore e subkon ma Suna West en achiel kuom osiptende mapok oyaw kata bed ni gedo margi to ne orumo higni mathoth mokalo. Jodagego mag Ore wacho ne gisito kuom higni mathoth mondo osiptal ma Ore ochak tich mondo gibed kod yot e thieth, kata kamano mae koro pok otimore. Osiptandni ok ang'eyo ni sama ne Mheshimiwa Obado chake, ok ang'eyo ni satan mane nitie. Nitiere promises mang'eny sani e osiptandno makata nyaka gi sani osekawo kendo pesa mar kaunti mano onego bed ni konyo weche mamoko, to nyocha osedhi mokuncho kanyo mochako wir nyaka rangi. Osiptandno pod otamore tich. Jatend migawo mar thieth e kaonti ma Migori Sawuor Nyerere wach ni giketo kinge makare mar neno ni osiptende mapok ochako tich oyaw machiegni. Nitie ikete budget. Ok wanya yawo osiptal, watero yath, panadol matin, to onge ng'a thieth. Ogen nas achiel ok nyal tiyo osiptal. Kikawo jathieth achiel, en emo prescribe, en emo teri e lab, en emo chako miyi yath, ok nyal timore. Kech manifesto mar gavana ni dwaro ni mondo yath thieth mwamiyo ji obede okang' mamalo. Nyerere wacho ni ok gidwar yawo osiptende kapok gibedo kod jotich moromo kaachiel kod gige thieth madwarore. Sama wayawe na nyaka water yath kanyo, sama wayawe ni jotich nyaka bed kanyo, sama wayawe ni nyaka bed ng'a rito kanyo, security kanyo, to moko unya neno ni building nitie. To building okete to pi pok obedo. Koro nitie budget wadhi ni ma osebedo gi meet conditions temwa oromo yawa. Ok inyal bedo ni thietho kama pi onge, nyaka wabed gi water tanks. Ok inyal bedo kama ithiethe kama cho onge. Nok ma jochiw thieth kod kuonde thieth onge mar omenda ma oromo ne migawo mar thieth gin moko kuom gigo mosethiro chenro mar piny owacho ma Kenya maneno ni oganda duto oyudo thieth makare. Lipod yango ne nitiere kata kuonde thieth mathoth e kaonti ma Migori kaachiel kod piny Kenya mangima, mabende kopo nitiere kod midhiero mar yudo pi maler e kinde duto kaachiel kod kata sitima. Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok mar jochiw thieth